Commissioner ma County ma Migori Kisilo Mutua osingarita makare gwenge duto moting'o gweng' mar Gwetembe e sub-county ma Kuria East mar rochruok mag arita osebedo ka thiro somo e kinde mitimo penj maduong' mar klas 12 KCSE kod grade 6 mong'ere kaka KPSEA kod mano mar grade 9 mong'ere kaka KJSEA. Romo jopuonje 36,000 kod 57 moting'o jopuonje ma yawuoyi maromo 18,397 kod manyiri maromo 17,660 timo penjno mar grade 6 ma ong'ere kaka KPSEA. Ka bende jopuonje maromo 31,617 ma oting'o mago ma yawuoyi maromo 15,909 kod mago manyiri maromo 15,788 dhi timo penj mar klas 12 kata KCSE ma higani e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawo mar somo e kaunti ma Migori bende yango ni jopuonje maromo 32,333 bende dhi timo penjno mar grade 9 ma bende ong'ere kaka KJSEA e kaunti ma Migori e higani. E kinde ma hikruok dhi nyime mar penjgi, kamishona ma kaunti ma Migori Mutua Kisilo yango ni weche mag arita kwe idhi jiw e kuonde duto mag timo penj e kaunti ma Migori. Mutua wacho ni skunde ma yande olore gwengo mag Gwetembe e sub-county ma Kuria East nikech rochruok mag arita e tong' kaunti ma Migori kod Narok idhi time penj kendo arita idhi ket makare. Kamishona ni ma Migori ni gidhi keto tesend obila machiegni kod sikundegi mondo koro jiw arita kwe e kinde ma itimo penj. Wanafunzi wanaenda kufanya mitihani na sehemu hiyo